To thoth jonge gani anguro en jamna kata le moro molil kabisa. In meki gi aneno ka giler. Iluoko gi koso ntie kumoro miketo negi besen gi luokre? Anguro okolil. Kirito maber en gi le moro madawach ni ler zaidi. Koro chala ka dhano. Ntiere dhano moro kata ng'ato moko hero ler. But sama irwako ler chande, gik moko bedo maber. Koro sami anguro irito maber, ibiro nena mori kendo ober kabisa. Wawach ne anguro kaw thuolo marom nade kata gestation period mar anguro chal nade? Anguro komako ich kaw ndalo dweche adek, dweche adek, wiga adek, gundala adek. Gundala adek. Yes. Manyiso ni higa anguro nyalo nyuol didi? Higa anguro onego nyuol didek. Yeah. To in kaka japith mar anguro misebedo kipidho gi, ginyuolo nyithinda di? Kuom anguche masebedo kapidho kanigo, mokwongo ne gichako moko nyuol nyithinda 10, moko 15, moko 16. Manyiso ni 10 ma namba misebedo go matin kabisa. To anguro maneno ni kae nigi del maber kabisa. Piyo gi chiemo didi odichi? Chiemo amiyo anguro diriyo. Okinyi saa 1 gu saa 9. Tibiro yudo ni saa 1 kokadho koko mani winj opek. Kora migi diriyo yodichi. To mani chako pidho anguro gi. Ng'ato kadwa chako pith mar anguro ni. Ichako gi anguro madongo koso nyithindgi? Okay, lure, lakini kana achake, anachako gu mayach, kata moselo. Yeah. Ingawaje expensive, lakini kikao moselo, to ichako yudo profit, kata gichako nyolre. To mano iguri mapiopio kata motegno maber. To nikechi nyiso wani kani chako to nichako ganguro man gi ich. Ni dhi timo nango ichaki kelo madichuo koso? Nikechi na chako mgu anguro mapek, bang mano na dhi banyeo anguro madichuo. Korewe mose bedo kasavu gi. To gisanie, yes. Nikech aneno ka thoth gi keto gi mopogore, ang'o mitimo kamano? Gimomiyo keto gi mopogore, odni kana gere, noka timo gimoro achiel. An mulo machande mananeno yor Kakamega. Koro kana chopo ka, tabenda muoma. Noka timo finding kata noka kunyo mathuth ahinya mondo ang'eni onego atigango. Koro natiyo gu block, but fwenyo ni karo nego tigu kidi. Ko kanguro ohingo wembe. Kore ma omuka magi, momiyo ineno na aketo gi kuonde mopogre. Mar ariyo, aketo gi kuonde mopogre nikech nitiere moko monyuol, aketo gi room achiel. Tae nitiere moko momako ich, kata mapek. Bende aketo i room achiel. Koro ka gichiegni deliver, ema apogo gi. Manyiso ni kae kuma bede. Kae to bang'e igolo gi kama machiegni konyore kaka ing'eyo? Machiegni konyore nikech andiko gi. Manyiso ni kata gin tarik makama inya approximate moja konyore. Yes. To mae magi ineno kako ler. anguro gi ler.
Magi rom nade nikech aneno ka mani gi min gi. Man gumingi from matindo gi gin dochari kunos. Dochari gin mo achegni mayo. To en nonyuolo mana deki koso ere mo? Nonyuolo anguro 10 to noninde. Mai mi wacho ni noninde. Yeah. Koro ma nyiso ni mae achiel kuom ang' maluongo ni kar madha. Koso joma dhodho. Hero, kato koro ging'eny. Ang'o miyo magi ng'eny to kamoro achiel? Magi bende yach. Maketo gi nikech yach oketo moko. To ni wacho nwa ni wan nyaka gimoro ko. Ma be aneno ka e dhodho. Ma be dhodho. Miye kata pua mare. Ma bende no ninde nyithindo. Okitera kumoro mi wacho ni gimoko madongo. Wade. To nikech aneno chuma moro molier sama ne wane iye kae. Chuma no en marang. Chuma molier no amiga nguro like a playing kit. Yeah, samoro otugogo bende lake kande otegogi. Yeah. Koro basically en tego lak gae mondo kiko bed idol. O nyamo chuma no do dako break down. Yeah. Janeno marwa gi sani dakika man go sani adwa ni miya thuolo matin mondo wabe wadonje wakawe rusa wamodhe pi matin waduogo bang'e. Okitiyo makare gi modhi mag pien dendi to nyalo mono gi donjo e pien dendi makare, ma nyiso ni ok gidhi tiyo e yo mowinjore. Neja neno marwa mar nyong'ong mar RAMOGI TV, pod wantie kae ka pod wawuoyo gi Felix, ma bende en japith mar anguro. Osebedo kopuonjowa kendo pod omedo miyowa mijing'o konyisowa ber mar anguro. Omiyo gi sani wadwa madhi mbele gi chenro wani. Felix, to nikech samoro nitie jalno madiher donje pith mar anguro ni, en ang'o minyanyiso ng'ato? Dajiu jawinjo kata janeno ni anguro en le maber kendo samipidhe biketo maino kuom gimitimono ti ibro yudo gimoro maber mabro konyi kata ngimani kata konyo nyithindi kata konyo joma irito kata joma ni aluorani. Inyalo lera kata inyanyisa achiel kachiel kaka ipidho anguro gi chakre kaka obedo gi ich, kaka irite, kaka min kose konyore, chiemo mimiye? Sama gima nyalo wacho ne japiny kata jawinjo enia mokwongo anguro en gimoro kata le maber kabisa kendo en le maler kabisa. Tasefwenyo kuom kinde masebedo ganguro ni onyuolre kendo profit onyalo mi mathoth mohingo kata le moko mwapidho. Kuom mano sama anguro yach chande kata opek to irita anguro ni maber, imiye chiemo maber kabisa. Like onego cham kilo achiel gunus sama opekni. Kilo achiel gunus no bro miyo obed mopugno kendo motegno kabisa. Koro sama ochiegni nyuol chande nyaka yen sure ni iloso kamentiere kanyo maber
kendo iketo gik randa gi mondo sama onyuol chande nyithindo gi kik bed e flow nikech ng'ich chande bende nyalo chando nyithindo go nyalo migi lumoni koro sama osenyuol nitiere wachuoye sindan ma booster mondo omed weight chande koro kosenyuol hamano bichuoye sindan no to biro yudo itemo rito irange sate nikech nitiere anguro moro ma kokin machiegni onindi nyithindo to sama onindi nyithindo to inyalo lose kata nyithindo go nase experience kango koro sama seng'eyo ni angucha ni chiegni nyuol nyaka bed machiegni koro kasebedo machiegni abro koa kata bro mia thuolo maber mondo aritgi iyo maber kabisa. To booster ni imiye mana kosekonyore? Booster ok imiye mana kosekonyore kata kiyudo ni okodwa onge appetite mar chiemo. Ichal kaka dhano samoro ionge appetite mar chiemo nitiere inyalo nyiewo yien moko ma inyamo kata itiyogo to mano bende e kaka anguro tiende ni sasa nyaki monitor ni anguro ni dhi nadi to chal nadi koro kiseneno ni maybe okochie maber to nyaka imiye booster. To gik sisanie Felix kaka japith mar anguro nikech aneno ka thoth anguro mantie kae gi ong'adi ugi ang'o mitimo kamano? Okay, ang'ado yuegi mondo nyesa ming'ado yue anguro tiende ni guchien koni bro pong maber to mano gimoro achiel ma omiyo wang'ado yuegi mondo pong piyo To sindan moro ma uchuo anguro ni ichuo en sindan mane? Wati atiagusin okay nitiere cotton wamie iron iron ni ichuo anguro ken ndalo adek sano bende ing'ado lekene koro kiseng'ado lekene then imiye kanyo bende imiye booster koro booster ni en multivitamin konye bende obed gi appetite mar chiemo. To pi magi modho? Pi amiyo gi kata ka kopo nwa wuotho kodi bro neno ni arwako pipes koro to gima nafwenyo na anguro riek moloyo kata jomoko gine kose samotini yani kata kiyawo pi kopo ni lori bi yawa o sense mana aruf mare no tiyuda ni kata konindo osechung. Challenges kata midhiero mage ma in kaka japith misebedogo? Kaka japith mar anguro midhiero kata challenges maseromogo achiel en rice brand. Samoro idwaro rice brand ni to kiyude asedhi nyaka ikadho Kisumu Ahero yudo ni okiyude kata rice brand ni to sama okiyude no ting'e anguro to ento kia ni chiemo nitie kata onge en sane kosechopo to dwa no chiemo samoro bende wapitho to okutim maber yudo ni odumani nyaka mede yani dhi imanyi to manya chande yudo sani nengo oidho malo kabisa koro mago achiel kuom midhierni masebedo kakadhe bende yudo market samoro nyalo bedo ganguro to mondo yud market bende bedo shida nikech adiera kuom sani dwaro ni kitimo gimoro to in gu target ni mondo kuom thuolo mahama to at least iyudo gimoro. Koro wach ni ng'ato diher kawo achiel kuomgi ikuongi rito magibed madongo maber kokimiyo kati uso ne ng'ato? Auso ni ng'ato anguro like matindogi kose romo dweche 2 kata 3 tiende ni ber ka anguro kimi ng'ato mondo odhi opidhe imi anguro ma in gu surety
ni obro pick up kendo obro dhi maber. Koro kuom dweche 2-3 kanyo kisegole min-gi to ng'ato nyalo pidhe. Koro wach ni lach anguro nitie kaka nyakonyo oko mar anguro mago value additions ma kadiponi nitie tinyale. Kopogre guringo, woko mar anguro ni bende en mbolea ma koponi do ayudo thuolo da teri kama aolo ga ipuodho. Yudo ni oduma man machiegni gu kama na oleno opugno maber. To samoro nitie ng'at ma osegombo kata osehero ni mondo donje pith mar anguro ni. Ere namba kata sani awach ni adwa na usi ne jopiny. Gi sani adwa ni mi jogi namba ni kinyiso gi e kamera. Janeno kuom nyinga wacho mokwongo kanyo ni luonga ni Felix Odori Luyera. An ng'ato nyalo yuda kata ka ng'ato manya onyalo yuda 070 2 7 4 3 2 kata 0727436326. Nuonegi kendo nikech samoro ng'ato dhi modho pi jikon. Okay, ng'ato madwa nena kata romo koda kata biro ka onyalo yuda 0727436326. Bendi ng'eyo ni anguro e achiel kuom jamna ma ok gol luya. E achiel kuom jamna mariek piny mangima ma en namba 5 kaluwore gi chan manosebedo kitimo. Anguro bende en dhano kata en gi timbe moko aina mek dhano manyiso ni anguro oherore. Anguro en social animal. Social kawacho social atemo wacho ni anguro ohero wuotho kata giero wuotho ka gin kamoro achiel. Gisani ing'e maber ni anguro waluongo ni white meat ne jogo mohero ringo marachar. Ok ringo mar dhiang', ringo marachar mano dhi gi ring gweno ma e ringo be ma inya tiyo godo. Omedo ndhadhu kata omiyo ji iron e del. Sami chama anguro bed gadiera ni odhi konyi in iwuon kaka in dhano iwuon. En gi zinc. Zinc konyo joma chuo ochako konyo joma mon. To nikech Felix otero achiel kachiel molero nwa gigo makonyi in iwuon. To in japith mar anguro. Samoro digomb hero kata digomb bedo gi Felix machiegni. Omiyo wa namba ne mochako lero nwa kaka inya yude. Ne japur kata johala madhi kod pur gi ohala. Kaka pile wan wanyiso ni wahero kendo dwaher ni mondo wachop kuma intie mondo win be umed konyo jopiny. Gisani ka in japur to diher mondo wabi walimi inyalo oronwa ote machiek kindiko e email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Ne jogo mohero ring anguro kata kihero ni pork meat. Samoro ihere ka en how motwo, deep fried, wet fry. Ichame gi nya chips ni moro nya kuondi moro galodi moro makienyeji. To an be sani e Felix olero na kendo nyisa ni bang' mae to dhi loso na gi machal kamano. Omiyo kadwa na ketsa. Iye na mondo awei mondo wachak warom juma manyien ka ruoth oyie. Kaka pile an iluonga ni Lorino Mondi kata kihero Alori nyaka Black. Oriti masani.